Wan gi weche ariyo ka. Budget mar hik manyien manyien 2024 2025. Wan kod fuok maromo bilion 700. King'iyo budget policy statement lieko kamano ka bende biro chuno ni fuok manitiere no nyaka ole aola. Piny owacho biro gi finance bill ma bende en tool madhi konyo sirikal tayo sirikal kata tayo budget ma hik manyonge manyien ni. Ma bende jo Kenya bende ywak gi migepe mopogore opogore ywak. Wan e akirikiki ka. Wan akirikiki to kaka jofwambo gima waseneno kata kinde mokalo mana ka winjo Fred nowacho e kinde mokalo ni wan gi jatend piny ma biro muome gagoko kata obedo ni samoro ji nyalo ting'o badgi mago firimbi niya dibed ni kanyo diyo ji ahinya to jatend piny mantie sani apani oramo ni nyaka to gigo dhi mak ka gin no mak mana ni kuonde marach nitiere to nyaka jopiny goye koko nyaka jofwambo bende mulie. Inyalo paro juma mokalo ka nyicha ne wabago twak mana ka Fred osewacho. Nyicha ne watemo mondo mi jolony bende okonye jopiny ng'eyo kod ng'eyo bedo kod ng'eyo matut. Ing'e ni kinde mokalo ne ji ok ong'e kata ni budget ni en ang'o. Inyalo paro kinde mane jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda ne wuotho kod briefcase. Briefcase ne en gima nomi luor ahinya nikech kowuok kode e apis mare Harambee Avenue kacha kochomo kode kuchocho to irite ma ji pangore malich nikech gima nie iye kanyo ne ji okia. Kochopo kacha cha to en mana chako somo. Ji te ne chiko itgi nikech gima isomo no gima wendo. Isomo budget kaeto iwacho ni to en yo mane mibiro lo godo budget no. Sani wadhi bedo kod budget ma e katiba manyien ni jopiny nitiere kod duol. Gisebedo ka giluwe kendo gisebedo ka giwinjo ni to en ang'o miwacho. Kata bed ni samoro ok dwa ti kod pachgi no, kata ok ti kod pachgi no, to giluwe. Jofwambo miyogi, gin bende ginyalo yudo weche achiel kachiel kokalo e mbui, bende ginyalo yudo achiel kachiel kokalo kuom jogo ma bende ochung' ne kaka jood bura kaachiel kod jotelo mamoko. Budget wa mar trilion 4 ni dhi bedo budget maduong' e historia mar Kenya. Inyalo paro ni budget mokalo mar trilion 3.75 en mano mane wawacho ni duong' e kinde no. Sani ma dhi bedo maduong' ahinya. Jomoko mantiere kod dhok mar uchumi kata weche mag budget biro wacho ni wanyalo wacho ni en over ambitious. Yani watemo nyono kama dibed ni tut mokalo ma samoro dibed ni wuok nyalo bedo matek. To bedo ni budget ni koro duong' e kimo maduong' go ni nikech nyaka to bed mana maduong' kaluwore kod dwaro manitiere sani. Sekta machalo mar somo sani dwaro omenda mathoth, sekta mar arita, sekta mar teko kata energy, sekta mar thieth kod mamoko go. Koro nyaka to iyudo ka budget nyaka dhi malo e yo ma kama. Gima pek kama pek nitiere ni to en yo mane midhi lo godo budget ni. Nikech Kenya kuom thuolo malach ing'iyo ni migawo mochung' ne chenro mag omenda keto ga geno mar ni choko mar Kenya nyalo biro bedo maber ni e hik omenda ni wageno mar choko omenda maromo kama. Kaeto modong' ni wanyalo holo maka gi kacha. To gikone iduogo iyudo ka kata mana choko no ok ochopo e rang'iny cha. Rem ne bedo korka weche mag choko. Jatend piny cha ne osewacho ni en owuon mahino mare neno ni Kenya obedo kod nyalo mar neno ni koro budget margi inyalo lo pek mare kokalo kuom omenda mawuok e osuru ma pacho ka. Matiende ni jo Kenya ok bi bedo kod geno, ok gibi keto geno margi ahinya kuom omenda miholo e pinje maoko. Gima duong' ni wantiere kod weche ma wakedo godo ka. Wan ei choko e kinde ma bende mibadhi pod nitie. King'iyo report mane ogol kod manyicha ne ogol kod janon buge omenda kata jaga budget ma pacho kaendi. Nyicha ne wacho ni nitiere koda ka ng'ikruok pod nitiere weche mag choko mag osuru kata mana e counties ma kaluo kucho. Koro nyisi ni weche mag choko ka pod wane kod pek. Nikech ng'eni kowacho wach mar choko mar osuru ni, gima jopiny ywak kata mana e paro mar chik mar omenda ma dhi bedo godo mowinjore bed ni ibiro tudi kod budget ni, en ni ichoko ga osuru ni to ok wane kuma osuru ochomo. Koro wantiere kod weche mang'eny, ang'e ni saye matin omiyo akikogi. Wantiere kod weche mathoth. Wan kod budget ma kore lach ma en trilion 4. Wantiere kod ni rem, budget no nitiere kod rem. Jatend piny ng'iyo ni pek mar budget ni owinjore bed ni iyieye kuom Kenya owuon. Matiende ni iyieye kuom osuru. Matin modong' owinjore bed ni holo. Holo nyalo wuok e pinje maoko, holo nyalo wuok e migepe mantiere pacho ka, nyalo wuok e kembe mantiere pacho ka, to kata mana bengi mopogore opogore mantiere pacho ka. Koro holo pod nyalo timore. To mak mani be wanyalo yudore kamoro ma inyalo kal paro mar chik moko keto osuru manyalo hinyo jopiny. To choko pod sirikal choko. To yore moket mag choko ka en yo ma jo Kenya duto sole osuru ma ok hiny osuru ma ok hiny gima gitiyo godo achiel kachiel. To pod wang'iyo ni osuru nyalo chopo e rang'iny kata kiwango moketi mondo mi ochopi e hik omenda no. Mondo mi kapo ni matin madong' cha en mana holo ka en holo mana matin mok chak duok oganda jo Kenya e kimo ma koro sani jo Kenya yudore kama ing'ado osuru mathoth. Gope pod nitiere mathoth oko. E hik omenda ka hik omenda budget medore. Paro mag chik mag omenda mabiro gin mana mamedo mana osuru ma higa ka higa. Erokamano. Erokamano ahinya.